Odhi nyime ndalo machuok bang' ndiko historia kendo donjo e lig maduong' ma pacho ka klab mar Murang'a Seal nodhi odiechieng' ma kawuono gi jaod bura ma Kiharu Ndini Nyoro. Nyasi no manobagi e kar bagorombe ma KICC, jaod bura nochiwo ne klab no mich mar omenda maromo shillings bilion 1 kochiwo singo ma golo jotelo mawuok masa mar piny Kenya mondo mi obi kanyakla mar choko omenda manyalo konyo klab mar Murang'a Seal. Kono wuoyo gi jofwambo motelo ne tugo mar gi mogik gi klab mar Gusii, kapten mar Murang'a okwayo johera mondo mi orit kikombe gi leyo ka gibiro timo manyalore mar kawo kombe kowuok e lwet Shabana FC mabiro tugo gi klab mar Kisumu All Stars. Vijende gi gini vijende ma omakre not unless ko gitungo vijende gi to weche dhi bedo mabeyo. We intend to keep the bulk of the team. Right now we have 25 players. We still have 5 more slots to make it to 30. So yeah, it's true that we'll have some additions. This team includes all the surnames of Kenya from all the regions of Kenya. Kwa sababu Kenya hainaga ukabila. Ukabila ni sisi wanasiasa tunaleta. Wakenya wanajua kukaa pamoja kwa uzuri. And that is the reason why we are going to support this team. We are going to support our sports because ile kipawa Mungu amepea mtu, hiyo ni wealth ambayo umepewa na Mungu. And we are here to make sure those who can play football up to the pinnacle of success.